Erokamano ahinya nyikwara moga jwang'. Chelo machielo kaka bende asebedo kasingoni ni akiloni welo mopogore opogore. Kawuono ni endi waromo gachiel kuom bende wendo ma seche moko iseyango suche. To kaka EJ Media komakore ga Jwang' Junior koro ni endi an kaendi mondo bende olernwa ngimane mar thum, safar mare, gimochano timo, kaeto bende ong'iso ni tang'o moikoni mbele kani. Ka kamano to machiegni. Erokamano Junior. Erokamano ahinya. Yes. Mana mapiyo piyo nitie jomoko ong'eyi gi e kinde maloso ko. Inyalo ng'iswa ni nyingi owuon en ng'awa? Okay, an iluonga ni Dix Dennis Odhiambo, awuod ng'ato ni Janes Nyadgure, awuod Rongo Kamagambo, e Migori County. Migori County. Yes. Abiro ka mondo agoye mbaka matin e wechege eki mag thum. Ok ang'eyo ni in sani endi kaka jomong'eyi wacho ni Hamisi osebudho industry. Lek mari mar thum nichako higa mane? Thum sie achako ayawo band na 2009. Asesum dhi kode kamano. Then aduoga we kaka changamoto mag thum that koro banda ma koro sani nitie mapok achaka we thum and achako from 2015. 2015. Yes. Nyaka sani mano higni 9 koro ma isebedo stable. Yes, mapok awe thum makoro mano matene makoro thum ema pidha. Thum apidhi. Yes. Iweyo tiji mane kapok ni donje thum maybe ang'o mane kata ng'ama ni neno mano mori mokalo momiyo bedo gi lek mar donje thum? No, an nyene thum ok onego idonje ni neno ni ng'ato goyo. Mano ok in jathum, mano dhi bedo jatiji jathum. Kabisa. To mondo ibed jathum, nyiso ni nyaka ibed gi juogi mar thum. Koro an onge ng'ama opuonja thum. Dalawa Ndisombera nego thum. An bende beda jathum. Koro gino ni e dala. Gino ni e dala. Yes. Koro in kiwach ni iwuok e lwet ng'ane, ibira beda miso kaka in kendi. Yes, an onge ng'ama dhire nopuonja thum, but nitie band mana dhiye ka dhi kaka ng'ama nyalo timo gimoro e thum. Ok ni adwa na puonji. Ni dhi mondo ka nitie gima natime. Nitie gima natime. Yes. Thumi mokwongo kata track mari mokwongo rekod higa mane? Thum makwongo golo 2011 to nago Benga. Then 2012 ema gole Wangala mara mokwongo. 2012. Yes. Mano ne thum mane kata ne track mane? Kanyo nagole thum mane awero ni pur mar yien ber. Nawero Honorable Peter Pondo Kaluma. Awero My First Wife, Pamela Okonyara Mula. Kanyo nawero kaka Tholit Kofwenyi. Nawero wende mang'eny. Niwero wende mang'eny. Wendo chiko. Kineno indi aparo ni Daudi Jamigori mane bende producer maber mokalo. In recording mari timo kanye tela mokwongo? Tela mokwongo mara natimo e Benga cha nagolo Migori, but koa golo Wangala mokwongo nagolo kamiluongo ni Lemax Nairobi. Yeah. Amigole track mari mokwongo. Yes. Amiso isebedo industry kanyi kendo bende ielewa industry mokalo. Kang'eyo ni nyaka gi seche ma owuoye kodi ni endi. Iikone fans magi ang'o mbele kanyi ke sani endi akeni en anyalunga ni competition koso en ang'o miikone fans magi mbele ka? Erokamano ok ni competition moro nitie matek, but en ni gima ji timo ji mang'eny, kanyo ng'ato ka ng'ato nyaka usre. Kabisa. Koro sama ng'ato ka ng'ato usore to ji kawo ka piem. En ni gi seche gi Hamisi osegolo thumbe mang'eny, 161 manoko. 160. Gachiel ma isegolo. Mago thumbe na mano oko, ma ng'ato nyalo manyo mayudi. Kabisa. And gi seche gi, kendo nitie thumbe 20 madhi golo tarik 4 dwe mar 5. 20 duto te? Yes. Aparo ni dhi bedo jathum mokwongo mar golo album man gi thumbe mang'eny moloyo. So nitie ng'a osegolo wende 20 kitimo nonro mari? Kanyo ng'eyo but onya ma bede Benga machon but ei Wangala waka to pok aneno. Kasi ng'eni ginyalo bedo 20 to onego bed 20 ma 20 ma ng'ato winjo 20 ok 20 ma ng'ato winjo 5. Ang'eni chwako gi chien kanyo chingol no nyako malando thum ma bende chon ni jaro gi thumbi mar Diana chande. Ok ang'eni ang'o mano biro e pachi sani koro iduogi puogi kendo miyo gi pak mokalo? Erokamano, ing'eyo gima timore e thum. Like thum iwacho ni en puonj. Yes. To onego ibed japuonj. Kabisa. Kin japuonj onego ipuonj subject moro amora. Yeah. Mane a good teacher. Yeah. Koro thum nyalo puonjo weche mag dak, kaka ng'ato nyalo dak e ode. Thum nyalo puonjo ng'ama koro osewe dak e ode, modak kende, nyaka imiye mijing'o. Thum nyalo puonjo ng'ama odak kende cha mondo idwoke e ode. You understand? Koro sama nawero nyiri malando, jochiende sando thoth gibayo,
natemo miyo ji picha ni nyiri maneno ni oko ma kata wayude bache mane parking ladies gibeyo kisura Kabisa. but ok nahero margi mondo gibed kanyo en jachien more ma samoro Sando gi. otamo gibedo lewa to natamo wacho kagima bende ji nokawge ni tijgi ang'owa Tijgi tijgi tek. tek but e seche ma koro aduoga wero nyagi natachaka jiwo ji ni neno nyiri mabeyogo bende kikete ot Kabisa. to nyalo miyi yot like kaka nyagina chiego keta wadak gi kwe ma kata duogo nono to kaw gi erokamano Yeah. but ji okawga ni nyiri mabeyo gin nyiri ma ok nyal kaw kata 50 bob. Kabisa. Yes. Ing'iso ni chalo ng'ama okwayo ng'uon e thum chande koso nikech puonj bi puonjowa kanyo endi ting'iso gi ni joma monde gilando mondo ting'ane bade gi malo chon nyocha ajarogi to tinde tafwenyone kare gini kanyo chalo ng'ama okwayo ng'uon e thum endi. En itende sama itimo composition mindiko wer Yes. nyaki ing'e niya chien nisewacho ang'o. Kabisa. Nitie thum managoyo ni we chuori awe chiega Yeah. donge Yeah. but nitie thum machaka goyo ni mos na sangi Kabisa. adone ng'iane gi Mosangi we chuori awe chiega Awe chiega. nyiso niya atemo kwayo nyako cha ni onyalo we chuore mondo udag. waba mano jok mohero bayo biro hero thumno Kabisa. donge Yeah. but kendo an bende ka jaoda koro wuok dhi chako bayo takone ni mos nang'o Mos mos na na sangi nyiso ni koro gino chako wang'o iya Kabisa. koro ma sami ndiko tang'iyo ni chien nitie gima nasewacho but koro nyiwa ka biuru akwayo ng'uono mondo tim nade nitie ng'ama nosejam kata gi nyako moro Malando but, moro. kata nyako moro amora Yes. lakini koro ochako neno gimoro maber kuome nyaka ikwong ichak gi kwa ng'uono Kabisa. ya koka mondo kokinyise mbaka midwa ni ikone ni Mano kela pinje machielo nikech chien kata chano nitie thum miwacho ni nitie nyako ma kiwuotho godo to kata sirikal nyaka maki be ichano bende chieng' moro chak ikwa gi ng'uono kendo kata bende bie gi formula moro ma bende chako ting'o nyako cha malo nikech nitie nyako mane jaro ni ka dipo ni samoro idhi go dala kata chief nyalo maki. Thomcha nawacho nitie nyako ma kibiro godo chief kibedo godo chief nyalo chwadi Kabisa. macha kama ok nyal duogo wacho ni riambo nikech ang'owa sani ibedo gi nyathi sikul Kabisa. idwa puonjo weche mag hera chief oyudi onyalo mor kodi Ok onyal mor. aya ibedo gi chiegi the same kama nubede no to chief obiro yudi dongo obiro mosou Obiro moso kendo obiro moso ka obiro jiwo kono kata ka foni chief en wuodi obiro kono nyako migo no mara neno ka untie maber Yes. lakini nyathi sikul cha to notimi nade nyalo chwadi. no chwadi godo Kabisa. ya Mana kamano nyingo Ramogi Ajwang' mwane ka nigi master mar message thum mar Ohangla kendo bende onyiso sigande mar thum. Ang'o miwacho ni thumbe gigo iki nigi bende message mapek mokalo. Sama indiko gi ang'o mabiro e pache? kendo koro pogruok mara gi jothum an ok andik thum an ok akaw kalam kama nandiko thum Yes. an thum akram ewi alose gi e stage but atemo ng'iyo weche manyalo dongo ji mostly thum ma onego bed ni iluongo ni kaka kidhi e kanisa mar SDA nitie chenro moro ni family Yes. donge koro mara thumbe nonego bed ni wuoye weche mag dak sana Weche mag koro gitemo puonjo nikech chakruok mar ngima dhano en mana dakno kabisa. ki ng'ama onge jogene kanyo kata bed ni mewo you are useless ya ma kiwinjo gimanyo thumo mar nyombo ber nawacho ni kati mewo michiemo mana go uru ker tionge dhako to chai achaya Kabisa. to kati bed ni ikwalo ma ji gombo mana negi lakini ka in gi dhako to nyingi tide iluoro Iluoro. ji nyalo wacho ni kata kokwalo gweno no nomenyo ne nyithindo Yes. ya koro atemo puonjo ji ya Mondo gibed gi ng'eyo weche mag keny. yes Amiso in ok iwuok e lwet ng'ato. Sani bende nitie jomitego mondo bed jomoko e mbele kocha. asetemo puonjo ji mondo mi owuogi to sida mar nyithindwa gi gin ga garaka Kabisa. ing'e ni sama achako puonji apuonji kikia gimoro amora Kabisa. to iyudo ka ng'ato biro ko ok onyago kata nging'o kochako go nging'o dhi ajawa odhi e bul koro e tok bul ka opuonjore ni obed japiano kata obed jawer takawe tachako kete mondo mi ower sama chako keti mondo mi wer nyiso nagombo mondo mi ibed ang'owa wuon band chieng' moro Kabisa. koro kae ma ka ng'ato chako wer iyudo ka jathum anyalo delay mondo kanonego adonje stage sa 3 tadwa donjo sa 4 Kabisa. gimomiyo adonjo sa 4 Mondo iwene mondo awene thuolo mondo ousre en bende. but yawagi sama ousore ni eno
ochako manyo ji. fame gi fan Gi fan, kaso fan moko be kone bwana sani wer mamit moloyo kata ang'owa. Amiso koro dwano wuogo yawo banda ne kapok otegno. Koro yudo ka mostly jok masetemo mondo agol pok omoro lek mara kama dwani gichope. Giwuok kapodi, then ka gisewuok giringo matin to gigore piny. But gombo na ta gombo no nenga we jathum manyalo bedo gi message manyalo puonjo ji. Kabisa kaka indio ni puonjo. Yes. Thuolo no chako kele penjo machielo ni to advice mana minyalo nyiso jogo kima pod apiny nikech gibiro gi expectation mang'eny ni sama ichako thum to gikone nyaka ibed ng'atno man gi pesa, nyaka iriemb gachi moro maber. Ang'eni in kanyo gi yote manene oganda go kima apiny ma bende neni kama isechope ni endi samoro ging'eyo kamiya, inyalo nyiso gi ang'o? Ineno gik thum ok en biashara. Yes. Gima dwana nyis upcomings. Yes. Thum ok en biashara. Ok en biashara. Thum en gir juogi mipuonjo godo piny. To ji mami pesa gi appreciate. Ng'isi ni gimitimo ber. Ok ni gichuli. Gi appreciate tich mitiyo. Kabisa. To ok en biashara. Monego bed ni wuok odi niya, anto thumni adwa nagoye mang'iew gari, adwa nagoye mang'iew ndege, adwa nagoye mang'iew plot. Ok en biashara to en ang'o? Ma ok en biashara. Ma en gir juogi. Mane momiyo thum ok yier ni somo kata ok isomo. Kabisa. Thum ok yier ni dala uomeo kata odhier. Nikech ok en biashara. But biashara to nyaka yier ni somo kata ok isomo, dala uomeo un gi capital kata uonge go. Winjo. Koro thum ok en biashara. But thum kelo ji madongo manok ing'eyo. Ma kada en biashara to ok inyal gojo gi jogo biashara. Winjo. Thum nyalo teri midhi donjo office president to nigi ke klas 2. Kada biashara president ok onge gi biashara manyalo timo gi ja klas 2. Ok nyalre. Mana dieri. Nyaka kungo penji CV mari ore mondo ichope State House. But nikech ma juogi, odhi appreciate gima itimo maber mondo olaw ichop ang'owa kuome. Koro lam Nyasaye ni aruora. E gima timo mar juogi ni. Ema kore miya mondo achiem godo. Miya jok manyalo appreciate. Ka yudo mabere bere to natim godo gik moko. But kibiro ni en biashara, dhi keti chak manyo yore mang'eny mondo imeu mapiyo. Yeah. Koro iwinjo kanyo oganda go ikine bende pod goyo thum kiwango ma pod ni piny, kik idhi e thum ka iparo ni seche moko ma indien ohala, kaka Miso wacho, ma indien juogi, manyaka bende bolri e buo juogi ka juogi ting'i malo, nikech ka ok idhi kanyo gi mission mar goyo thum ka gi juogi, to inyalo po ka ipodho nikech Miso wacho ni ma indi ok en ohala. Miso, adwa ni mondo bende wagoye mbaka matin e weche ma sani endi wuotho e mbui kone kocha chande ni mara sani endi nitiere king moro e Owangla ka, ok ang'eyo ni in iwuon bende yie ni nitiere ng'at motelo e Owangla to luwo bang'e koso inti ikawo gini nang'o? Mokwongo, ang'o mamiyo iluongo ng'ato ni jathum? En ang'o ma nyapenji? Gima miyo iluongo ng'ato ni jathum nikech ogo thum. Ok nikech ogo thum. Nikech owero thum. Nikech owero thum. Jok mago thum samoro tiyo ne jathum. Yes. Kigo thum, kigo piano to ipenji ni in gi jathum mane. Kigo bul ibi penji ni igoye ne jathum mane. But jathum tok nyal penji ni igoye ne jathum mane. Tene jathum en ng'ama wer. Ng'ama chung kar ke. Ng'ama wer. Mano jathum. Eka nitie jok makoro goye godo nikech ok do wer to gik moko ok ywagi. Instrument nyaka go. Sami isebedo ni nyalo wer maber. Yes. Koro wer kama biro miyi bed king. Koro kiduoge wer, ibiro ine mise wacho ni thumbe Miso nigi puonj. Kochakore chon nyaka sani. Who is the king? Owacho niya, in master mar message thum. To nitiere fans kaka bende pogo uka. Nitiere king moro kamachielo. Ang'o nakelo ni ang'o ma mi bedo jathum en wer. Wer ni magisewacho na Miso ni wero wende mag ang'o? Mag puonj donge. Nyiso ni kokawe jathum to tibi wacho ni kidwaro wer to Miso timo nade? Wero gimidwa timo nade? Gimiwinjo. Ok gimimielo. Gimimielo en beat ma jogi goyo mondo ji omiel. But wer dwaro gimitimruok nade? Gimiwinjo. Kech wer iwinjo wer ok miel. Gimimielo en beats ma yawa mwatiyo godo gi goyo. Koro ka gimiwinjo to Miso go miwinjo, koro ere king. Koro sani yango nine king. Kare ng'awa king. Ma ni Miso Thuango wacho kawuono kende nikech en master mar message mar thum. Miso Thuango e king mar Owangla gi sama walose ni endi. Yes, Amise king nikech Amise man gi wer wach miwinjo e thum. Instrument gin gik migoyo. Kabisa. Iwinjo. Pong'o sok nyal nyiso ni beda king, kata soe sok nyal miyo ibed king. Kabisa. Iwinjo. Koro dhano nitie
Ubedo ni ija mwandu. Ok nyis ni jaduong'. Yeah. Bedo gi mwandu ok nyis ni ng'eny. Ok nyis ni ng'eny. You understand? Yes. But ji osekawo ga ni ng'ama nigi mwandu jaduong'. Kabisa. Koro mane mistake ma ji timo kata thum ka. Ji nyalo weyo luongo ng'ama nigi gimidware thum no kaka king, to gidhialo ng'ama nigi mwande thum kaka king. Kaka king. Yeah. Amiso pod an mane ajawa kaindi. Fans bende ng'ini kaka jafwambo gi keyo kendo kaka interview ma bende osebedo kalimo kuonde mopogore opogore. Ayudo ka fans wacho ni ing'eni sama ng'ato ni malo kucho chonde nitie kaka olose. In isetieko higni 10 gi wiye thum. Nitie kaka iloso mondo seche moko imake song moro ma hit e piny Luo kata bende piny Kenya. Iwacho ni jafwambo gi keyo. Yes. Mano penjo mane onego penji. Kaka isebedo kifwambo ga gi keyo. Isefwambo miyudo nitie kaka iloso jothum. Masani endi pod atimo nonro mara kokalo kuom achiel kata bende moko kuom jothum ma in achiel kuom ng'ama go thum kata ng'ama wero thum kaka isewachona thuolo mokalo. Inyalo lerona kata inyalo nyisa ming'eyo kuom bende wach miwacho ni samoro nitie kaka iloso mondo ibed ng'ama hit seche moko. Okay. E piny ka kata kidhi e polo oket gik moko ariyo. E polo nitie Nyasaye kod jachien. To dhano mochwene o believe kuom gimoneno dhan gimowinjo. Kabisa. Don't you understand? Nyasaye ne nitie chakre chon. But nikech kane dhano ni e piny nokoyie kuom ang'a? Kuom Nyasaye. Ne gilamo Nyasaye but ok giyie kuom Nyasaye, omiyo ne giketo gigegi moko mondo giket kaka ranyisi ka gilamo ng'a? Ka gilamo Nyasaye. Ok Nyasachgi no. Nyasaye te en achiel. Onge Nyasaye moro, Nyasaye en achiel. Lakini yie nitie ng'ama oketo aguche moro, oketo bape moro, oketo gire moro, emokete yie kaka Nyasaye mondo mi ywak ni ochop ne ng'a? Ni Nyasaye. Ma koneno ko onge microphone ni ama onge kamera ni to ywak ne ok bi chopo ne ng'a? Ni Nyasaye. Koro kanyo pogore momiyo Nyasaye noparo nikech koro aseneno ka piny ka dhano ohero gik moneno. We aori Yesu kaka dhano. Dhi nyuole kaka dhano mondo dhano obed ang'o? Obed kuome. To kata Yesu ni kaduogo maome to kik onyis jogi noduogo chutho kon gi nobro dok. Mondo koro jogo med ka believe niya kik atim ni nikech Yesu biro duogo. But date ma Yesu biro duogo to ok notim nade? Nokowacho. Nikech dhano noseketo nyisechegi moko mane gilamo mondo ywak gi ochop kuom Nyasaye. Koro Yesu nobedo kaka ranyisi mondo kichopo ire ywak ni ochop ne ng'a? Koro kae mopogore nitie ng'ama nyalo dhi ajuogo keta ajuoke ne ma en gi dogi gadieri ni ko bedo bute momulo wiye to ywak ni ochopo ne Nyasaye dhi ting'e. Nitie ng'ama bendo ng'e ni en koleme lejo to ywak ne biro chopo ne ng'a? To biro dongo ya. Koro mane kaka en e gima ng'eyo. Amor kaka bende wuod Kangeso doko kaendi penjo ma bende Jwang Junior medo bayone nikech en gi lony mokale weche go eki mag thum mana kaka pile ma injin AJ Media matayi na Jwang Junior Amiso Thwango. Pod an gi penjo mathoth mondo duok gi e kinde ni endi. Nitiere ng'ato osebedo kacha chande ka winjo wende gi neni kacha chande ok ang'eyo ni seche moko en gi lek mondo bende ochop kama ichope ni endi kata bende en gi lek mondo bende orad kodi gone mbaka kaka inyalo yudi ne gana ke kimbade gombo chopo iri ginyalo yudi nango handles magi kata chande. Jathum en ng'ama ni e public ma ng'ata nyalo chopo kuome. Kabisa. Ma an kidwa manyo bed Facebook en mana Amiso Thwango. YouTube en mana Amiso Thwango, TikTok, Instagram en mana Amiso Thwango. Namba na bende en achiel mane public no. Kabisa. Yeah. Amiso Thwango wacho ni jothum joma jorara lalgo ko kang'eyo ni imbe sani in gi kari in gi familia mari. Erokamano. E dakika sani mwa ot moro ka. Ineno mine ariyo. Aneno gi. Mago gin minuta. Kanyo nitie Mikai kanyo. To nitie dhako matin kanyo. Jachira ni dala. Congratulations. Ngiso ni puoche gi pagi dholuo kaka bende no wacho kanyo indi ne joluo ne nyalo manang'e chia mar luo yi ka in kanyo gi bende min ute kochakore Mikai Nyachira ka achiel bende gi maluwo mamoko. Erokamano ahinya nikech ichiwori kendo ibidhori mokalo gi odi seche ma abiro lime ayudo ka bende otedo gimoro maliet mabiro nu kanyo tarik 4 ayudo ka en gi joute ge te okonye bedo piny ka giwinjo thumbe go eki mage magiloso. Erokamano ahinya Amiso Thwango kuom
bende tich maber ma kamano endi. Kapok watieko nikech ameka sama wakana mondo akaw thuolo ni mang'eny, abiro limi mondo wago mbaka kamoro kwa bedo piny mos. Adhani mondo bende iwuoye gi oganda go eki ma bende sani endi neno ka platform mokel manyien gi eki. Inyalo wacho ang'o kaka TikTok, Facebook. Jomoko wacho ni ka ma endi dende bed ni onge, seche moko thumbe wagi eki ni ok odhi kaka ne gidhi sani endi. To chini kata nyalo paro ni dio misani gini nogocho to thumbe gi nodhi adhi. Be nitie impact ma social media okelo kuom jothum, nikech jomoko be wacho ni ka ok oluongi kuom thumbe go kimuwero to ok nyal dhi viral. Erokamano, en ni piny kaka medo dongo, gik moko change. Yeah. Chon ne ji ringo gi ndiga, to ndiga no mondo mi yude kor gweng' ne en mana japuonj. Kabisa. Ma bende japuonj no nokawo ndiga mar Atlas to nokawe loan. Kata chief. Winjo. Piny ogik kawuono ma ng'ata nyalo bedo gi gari. Yes. Ndege ma pok Kenya oalau mondo ng'ato ka ng'ato bed gi mare. Social media osebiro, mane kama koro chuno ni nyaka ji doge. Kabisa. En ni mondo mi nitie jothum manoseringe social media chon, ma timo maber kuno. Nitie jothumbe mane ok odonjo e social media chon like Amiso Thwango, mok tim maber e social media. Ok nyis ni koro ok wago thum maber. Kata bok nyis ni joka koro go thum maber. For example, wanyalo golo thum kodi. In gi followers 2 million. 2 million. E Facebook. Yes. An gi followers 10. Rago thum mamit mowewi. Thumi ni biro chopo ne ji 2 million ama 1.5. Thumi marach no biro chopo ne 1.5. Biro kongo winjo. Kapok 1.5 go winjo thuma. Niso ne thuma biro donjo e itgi mos. Yeah. Winjo. Koro mondo ng'e thuma ne peny ma do chop ne joge ni 1 million, ng'e ne thuma no de bed ne ni e platform ni, to maricha doko winjore. Koro anyalo wacho ni platform ma sani obiro ni ober, en mane joma osetelo mbele. Platform ne, like kunige ni oywa joma ni chien be mondo oti godo. Erokamano. Sani endi jothumbe manyore kendo bende gigo gima dho kisungu wacho ni kolabo. In bende in gi lek mar go kolabo, to ka in gi lek no endi gombo ni goye gi ng'ato, ka bende ichano goye, bende nitiere achiel migoyo thumbe gi midhi release 20 gi eki mondo bende jopiny obed gi siso ka girito thum ni endi. An pok ago kolabo, to bok ane ka adhi go kolabo. Nang'o? Nikech nitiere thum moro Dr. Sito Kale nogoyo. Kidwa riwori gi ng'ato, to tem matek ni mari obedo motegno, mok nyal lala e mare. Kabisa. Winja. Item matek mari obedo motegno, mok nyal lala e mare. Nyiso ni sami temo matek mari obedo motegno, mok nyal lala e mare. Isefwenyo ni mari mare to ok otegno, nyalo lala e mari. Kabisa. Koro sama go kodi kolabo, to mara otegno, molo mari, atieki. Arume ground. Atieki. To sama mari otegno, molo mara, itieka. Atieki. Koro gima nyalo timo en advice ni bwana, ko an gi yo madwa konyigo, like kaka studio, ka poni nyaka dhi kodi awer, tanyalo bire studio, tanyalo nyisi ni bwana message ket makama. Dhoni ok onego landi ni kipenjo wuod Phoebe nitie nyako moro, masani nogolo thum gi video. Kidhi winjo thum no, climax ne, ibiro winjo ka weche ma nyako no wacho, samoro ok nyal wuok e wiye. Nakone ni an ok anyal goni kolabo. Gima nyalo timo ne ka wach wadni, ka wach wadni. Notame na wero wer no te. Kasewero, koro orwako headphone, owinjo kaka wero cha, to wero onuoyo tirucho duonda. Kawuono ka thum owuok, dhano congratulate. Kabisa. Understand? Mane konyo ng'ato gi chuny maler. Lakini debe nagone mbele kachacha, de ji wacho ni thum mamisogo gi ng'ane cha. But thum no dolokore ma? Dolokore nying. Kata biro ni en mano one, to ne dolokore nying. Ng'i kolabo mostly ji osegoyo gidong' ka ne ji achiel. Achiel. Nyiso ni ng'at achiel no ni malo molo jomoko go, koro tieko joka. Kabisa. Yeah. Koro in wach mar kolabo ni dagi. Atemo kwero ji noae. Ok ochuno ni nyaka wago kolabo koka nyis ni wan osiep. Osiep wanyalo bedo. Bwana, ji goga mipira. Friendly, donge? Kabisa. Donge laro ga gol. Kabisa. Donge in osiep na lakini adwa nalo e gondi. Yeah.
koro kadwa nalo e gondi danyisi kaka ichenja Ok nyalo. koro ere kaka wadwa go kodi kolabo mondo mi agroi. Amiso Thiongo wuod Kangiso dagi wach kolabo kendo wacho ni en mano indi odagi okang' mamalo. Kidwa ni mondo utudru kode weche mag thum, onyalo mana ng'isi ni tim kamae kaka bende osetimo na achiel kuom bende jong'alago iki pacho kaendi. Ka ok kamano indi Amiso Thiongo akaw kinde makende mar duoko ni erokamano. Adwa ni mondo ikaw kinde makende mari mondo iwuo gi fans magi e tielo mogik ka watieko chenro ni endi nikech ma endi e thuolo matin ma wan go kodi. Erokamano, gima nyalo kwayo fans te ni winjo thum ng'ato mane promotion minyalo timone mokwongo. Kata ok ibiro e sona tikaw thum ikete e odi. Kabisa. Jirani moro biro kalo biro winjo thumno ang' nodhi omanye. Kabisa. Made ok igoye doko winje mane supporter. Yeah. Kichaki ikaw thuolo mari biro kama goche imeda mijing'o.